Counties ni od bura ma county ma Homa Bay koro puodho jotend migepe manyocha wal gi governor mar county no men Gladys Wanga. MCAs go ne opuodho kanyakla nyinge go mayande opedhi e nyim gi kendo jogo ne osedadho gi ne lemo migi mopogore opogore. Speaker mar od bura mar county ma Homa Bay men Julius Gaya oyango ni listi no koro gisepuodho idhi duoki ne governor mondo koro gichak tich ayanga. According to their proportions, nominee for the position of CCM, that he has Masters of Arts in the 2010. Wan gi geno ni jogi dhi tiyo. To kendo wadwan mondo wang'is jok ma dhi tiyo gi. Ne giseneno kaka governor tiyo gi deputy governor. Wagombo ni mondo gidonje e wuojno. Wuorno wadwan mondo gidonje mondo giti ne jopiny e yo makare. En era magiero go governor kendo era magiero go ji 10 mane governor okelo negi gipuodho gi sama ji dhi tich mana gi chuny ma members be kawuono puodho gi go ni gidhi tich. Adwa kwayo the 10 nominees, the governor and the deputy, ne kawiye to cooperate uru gi members maseche ma members timo the oversight role to umbe utiyo gima duong ni koro setieko tich wa as assembly tich modong watene governor wadwa ni barua ni mose kalo ka watene governor kawuono ka governor nitie nigi time kiny otima appointment ne jogo kawo muma nikech Homa Bay dwani mondo dongruok ochakre.